ma cases ng'eny, kama iluongo ni epicenter, the biggest number of cases, emiketo center kanyo. To center no iketo tents gi kitanda. Koro kitanda go bedo ga mobile. Wan gi special cholera bed. Koro gibedo ga isto. Koro kama epicenter, kama cases ng'eny saidi ema set up. Okay, set up before. Nikech gini nyalo chakore kamora mora, anywhere. Nyalo chakore Ahero, nyalo chako Nyakach, anywhere. Kata hotel, ngeni last time niwinjo ni Nairobi, then a very big outbreak. You know the hotel, Chiemo. It's a very big hotel. To bang mano, there was an outbreak. Jumangeni no yudo cholera. Koro cholera can actually start in anywhere. Koro iketa kuma cases ngeni. They make set up the center. To centers makamagi. All hospitals are always prepared. Ningi isolation place. Maka gimora mora otimre to convert that place into the isolation for this kind of treatments. Kiwacho ni kuonde gi maga isolation daktari. Gin kuonde moko ma osebedo mana kaka ilaro ngi osebedo subtende machalo kamagi. To koro cholera management center kata kuonde manyalo bedo kacha ni thiedho kata iketo gi tenge. Gin magi nikech kata kirango higa mar 2015 mano ponono kata kana poki do bede migao machalo kamano nitiere muoch mar cholera e county ma Kisumu. Centers makamagi ne nitiere moket mana tenge koso wang'ne ko akoro wacho ni oyo wagol gi kata subtende mantiere to waket gi kendgi mondo mi gichung kar kendgi kendo gi